Haleluya. Erokamano mathoth maduoko ne Jehova Nyasaye kuom aritane maber moseritowago. En juma mangima nyaka nyocha orum kendo kawuono ochako omiyowa odiochieng' makende makare mondo mi wachak orom e Lolwe TV ka. Nyasaye ageno riti maber janeno mara. An bende an ti maber e Yesu. Arwaki e wach Nyasaye ma sechegi mondo mi kama intie bed abeda piny idembri wawinj ni to ang'o ma Nyasaye nigo kodwa kawuono. Iluonga ni Pastor Sam Boy. Ayalo wach Nyasaye e kanisa miluongo ni Cathedral of Praise Ministries International. Wantie kamoro ni Njiru, Nairobi. Tok Ola petrol station, kisechopo Njiru kanyo to nitie petrol station miluongo ni Ola. Toke kanyo wantie gi kanisa. Miyo arwaki Jumapil ka Jumapil wachako kanisa saa 3:30 nyaka saa 6:30. Kopo ni in machiegni gi dala mar Njiru kanyo, kik ibed e ot, bi e kanisa walam Nyasaye. Kata ka in wendo timo limbe e dala mar Nairobi, to ionge kod kanisa, arwaki e kanisa miluongo ni Cathedral of Praise Kangundo Road Worship Center. Bi Njiru kanyo walam Nyasaye. Adwaro ni mondo walam Nyasaye kwadhi somo wachne. Kamoro amora intie kulwi piny, waduok ne Nyasaye erokamano. Jehova wapako nyingi maler kendo amiyi duong' seche machalo kamagi. I Nyasaye moromo, i Nyasaye manyalo. Waseneni gik mitimo, itimo gik madongo kendo mabeyo. Jogogo moyie kuomi Nyasaye nitimone gik mabeyo e kit ngimagi kendo gidoko joneno ni kar Nyasaye inyalo. Miyo seche machalo kamagi adwa ni mondo ifwenyri ne ng'ato sechegi mondo mi oyie kuomi kendo ong'e ni in Nyasaye manyalo nikech onge matek manyalo tami. Kwachako wach Nyasaye, Roho mari maler mondo obed ka mondo mi okel wir mar wachni. To ang'eyo ni nitie ng'ato midhi gony kendo nitie ng'ato madhi bedo thuolo kawuono. To duong' kod pak noduogne e polo malo. Aduokoni erokamano Nyasach kwe kata ne Lolwe TV kaachiel kod wuon Lolwe TV ni Sam kaachiel kod jotelo matiyo ka duto te aketogi e lweti mondo mi Nyasaye med gwedhogi kendo ipargi kinde ka kinde. To duong' nodog ne polo malo. E nying Yesu ma Jawar. Amen. Kamoro amora ma intie wach ni amen. Adwa ni mondo asom wach Nyasaye e muma mar Isaya. Mumb janabi Isaya 41 wadhi chako 10 nyaka 16. To muma wacho kama. Kik iluor nikech an kodi. We ng'eng' nikech an Nyasachi. Anamiyi teko, ee, nakonyi. Ee, nasiri gi lweta marachwich. An matimo kare. Ne, jogo duto ma igi owang' kodi, wigi nokuodi. Ginidhier. Jogo makedo kodi nolal, ginitho. Inidwar, inidwargi to ok ininwang'gi. Jogo mapiem kodi, jogo makedo kodi nolal, ginibedi kaka joma ok nyal gimoro. Nimar an Jehova Nyasachi namak lweti marachwich kawacho ni kawachoni ni we luoro nakonyi. Wadhi 15. Neuru analosni gimoro manyien, mabith man gi lake madiemogo ngano, midiemogo ngano. Inidiem gode madongo, initogi matindo, inimi gode bedo kaka mihudhi. Inikwadhgi mi yamo nokawgi, kalausi nokegi, kendo inimor kuom Jehova, inimiri duong' kuom Ng'ama Ler mar Israel. Mano wach Nyasaye masomo koa e buk mar Isaya 41 matindo 10 nyaka 16. Wi wach madhi wuoye kawuono Wi wach madhi wuoye kawuono en ni teko moa malo. Teko moa malo. Ng'at Nyasaye, ma en thuolo makende, thuolo ma Nyasaye osemiyowa kawuono mondo mi wawinj wachne kendo wawinjre. Akoni ni iluonga ni Pastor Sam Boy. A kuma nonyuola en Homa Bay County, Ndhiwa Sub County, Kanyikela, Rangenya School. Ang'a mowar mohero Yesu kendo ng'ama nowar kapod kijana mapod tin. Ng'at mopong' kod Roho Maler. Awuotho e dwaro mar Nyasaye. Miyo Muma kama wasomono, Nyasaye chieng' moro ne wuoyo gi jogene, jo-Israel, nyithind Jakobo, nyikepe Jakobo, kowachonegi ni en e Nyasaye. Kendo nomedo lerogi maber ni en e Nyasaye. Nikech jogi nosewuothogo higni gi higni. Jogi nochakogo kata kapok gidhi e piny mar twech. Ma en owuon nosingonegi ni un udhi e piny mar twech kuom higni 430. To bang' mano abiro golou kod lweta motegno gi teko mang'ongo. Kendo kabiro golou to ubiro a oganda maduong' kudhi e piny maseyieronu, piny maseyiedhonu, piny masesingonu, mubiro dhi dakie, piny mopong' kod chak kaachiel kod mor kich. To nokonegi ni chieng' wuok mubiro wuok kanyo, ok ubi wuok kaka jok mane nie e od twech, nikech ubiro wuok oganda maduong' kendo ubiro wuok ka lweta motegno emotelonu kendo ubiro wuok e pinyno gi mwandu mathoth mubiro wuok go kudhigo e piny mana singono. Miyo Nyasaye nowuotho gi jogi kuom higni mathoth. To kata mana sama owuoye ni Nyasaye pod wuotho gi jogene, pok owe jogene nyaka sani. Miyo Yesu kane obiro to wacho ni abiro bedo kodu nyaka giko mar piny. To giko pok ochopo, matiende ni pod entie kodwa nyaka sama kawuono wuoyeni. Miyo Nyasaye nowuotho gi jogene kuom higni mathoth mokalo. En mana ni dhano kosetimo gimoro kuom higni mang'eny to koro ong'iyogo, ok one ka nitie gimoro, ok one ka nitie pogruok moro. Oneno ka gik moko chalre ne. Ok one ka nitie gimo marach. Koro ne gidhi ma gikawo bedo machiegni gi Nyasaye cha ma ging'iyo go. Nyaka chike mane Nyasaye omiyogi ni mondo giluw ka ne ging'iyo go. To ka giseng'iyo go, to koro gichako wuotho ka giweyo laini ma Nyasaye omiyogi ni giwuothie. Gichako timo timbe moko machalo gi jok mane odak machiegni kodgi. Ni kare ng'ato kosebedo gimoro ka kinda to ong'iyogo. Koro kata gik moko kethre to ok one ni gimoro kethre. Kata gimoro dhi marach be ok one ni gimoro dhi marach. Oseng'iyogo. Kare jothuru ok ber mondo wang'i gi Nyasaye. Kata wach Nyasaye bende kare ok onego wang'igo. Onego waluor wach Nyasaye, onego waluor Nyasaye. Onego wawuoth e weche mag Nyasaye kaluwore ka Nyasaye owuon nosendikonwa mosechikowa. To samoro iyudo ka dhano dhi makier ma ng'i gi weche mag Nyasaye. To sama dhano oseng'iyo gi weche mag Nyasaye, onyalo po kokier kendo motimo makosa. Modhi otimo gima ok owinjore kaluwore gi wach mane oyudo mokwongo. Miyo jogi nowuotho gi Nyasaye higni mang'eny ma gikele ng'iyo. Ma koro gichako piem gi jok moko mane kia Nyasaye. Gichako timo timbe moko mag jok mane kia Nyasaye. Gichako kendre gi jok moko makia Nyasaye, jok malamo nyiseche manono. Kato gidhi gikawo nyisechegi manono ma gilamo ka. To gikelo ne nyithind Nyasaye. Koro nyithind Nyasaye be chako yie gi ka. Ka giwacho to dong waneno ka gidhi mana maber. Dong waneno ka gin be gin mana sawa, gichal mana kodwa. Dak waneno pogruok e kindwa kodgi. Gi nyisechegi ma gilamogo. Kaeto gichako kawo nyisechego to gichako luwo. Giweyo mana Nyasaye omiyogi. Nikech jomoko nyalo wacho ni kata jo Nyasaye malemogo, kata joyalogo, kata joma wacho ni wargo, be ngimago waneno ka chal mana gi marwa. Samoro be ngimawa ber mohingo maggi. Koro ng'ato chalo ni aoyo, ka ngimana ber mohingo ngimane, to kara ang'o ma koro onego aluwene? Ok one gimomiyo inyalo luwo ng'ato. Emomiyo Nyasaye nowuotho kod jogene mochopo kama oneno ka koro weche okethore, weche ok beyo. Mokonegi ni kare koro budhi e piny twech mondo eka ong'e ni kare Nyasaye man malo chutho an e Nyasachu. Gidhi e piny twech ma gichandre ma gichak giywag ni Nyasaye, gidhi giparo Nyasaye ni to kare nwadak maber, to kare Nyasaye noketo maber, to kare ng'wono ma Nyasaye ne nitie kodwa, to kare wawuotho gi teko ma Nyasaye, to kare Nyasaye ne miyo gik moko duto mane wadwaro. To kare ang'o momiyo naweyo Nyasaye cha? We wadog gi Nyasachwa. Gichako ywak ni Nyasaye kendo, to Nyasaye nikech en Nyasaye mopong' kod ng'wono, ochako ng'wono negi. Nyasaye mopong' kod kech, ochako kechogi, ochako konegi ni awinjo ywaku, miyo an awenu kendo an ang'wonnu. Ochako kawo ochako duokogi ire. Miyo buk moro Isaya. Nyasaye noloso kod Isaya. Mowacho niya, excuse me. Nikech jogo nosebedo ka ni e yor chandruok. Nyasaye gi ywak Nyasaye, ma Nyasaye dhi mokonegi niya, ni kik uluor. Matiende ni sama iwinjo ni kik ng'ato luor no, nitie luoro mane osedonjo e kit ngimagi. Ne ging'iyo jasigu ma gineno ni jogo osenyorowa, jogo barowa ndasi, jogi ok wanyal kedogo. Samoro jogo osesandogi moromo ma koro luoro odonjo e kindgi, luoro odonjo e ngimagi. Kaeto Nyasaye oneno ka jogi nigi luoro. To dhi loso gi Isaya janabi. Kisomo cha machakre achiel ka 41 wacho niya, ni beduru beduru kuling' e nyima. Matiende Nyasaye nosekawo jogi modwoko ire. Koro konegi kaka onego gibed e nyime. Koro konegi kaka onego gitim. Okonegi ni beduru kuling' e nyima. To kochopo apar to wacho niya, ni kik uluor. Sama iwinjo ka ng'ato koni kik iluor, matiende kare nitie jasigu machiegni. Kare nitie ng'ato moro ma jamonji ma kamoro. Kare nitie weche moko mosebwogo rembi, mosegoyi gi kihondko. Winjo ka chunyi obwok. Dendi obwok. Winjo ka weche ok beyo. Gimoro osebagi. Nyithind Israel nosewinjo ka gimoro pek kuomgi. Mane giringo ir Nyasaye. Ma Nyasaye odhi oloso gi janabi Isaya. Mokone Isaya ni konegi kik giluor. An Nyasachgi antie kodgi. Odiechieng' ma kawuono nyalo bedo ni ng'ato oseluoro gimoro. Nitie gimoro mosetimre kit ngimane kata mineno ka nyalo gima dhi timore. Kata nitie gimoro misewinjo motimre ne ng'ato man machiegni kodi. Winjo kosegoyi gi luoro. Moro in ng'ato mosendi kama tiye. Ineno ka barua jomoko oseyudo. Ikonegi ni tich orumo. In bende luoro osechako maki ni to kama osechopeni. Aneno ka an bende adhi. Mano luoro mar dhano. Dhano nyalo bedo kod luoro. Dhano nyalo luoro gik moko. Wach iseneno kaka ne kama intie kata gweng'u kacha mbese ni osetho mang'eny tikone yawa to ma mbese ne rumoni to ok an be an e yo mano luoro jasigu osechopo machiegni obeto ong'ado tiend ji ochoko yugi jasigu nitie machiegni koro ji nyaka luor yawuoyi koro chongegi miel amiela nikech giluor nitie gimoro madhi timore. Muma wacho niya, kawuono kik iluor. Owacho ni kik iluor. Nyasaye wacho ni kik iluor nikech an kodi. Ing'e ni ng'ama oseluor en ng'ama ng'eng'. Pache dhiga malal. Okia gima otimo samoro ochalo ng'ama wiye ok ti. Kata kama entie okia. Ng'ato nyalo kata buoge. Ema samoro chunye odhi, chuny ng'ato odhi adhiya kapoya nono. Ono, iwacho ni, iwacho ni, iwacho ni otho aoyaye ok otuo. Nikech luoro moro ne en godo to ng'ato odhi obuoge. To remo idho dichiel, to eka kodhi. To mowacho ni kik iluor nikech an kodi, we ng'eng'. Nikech luoro moro nyalo keto ng'eng' e kit ngima ng'ato, ni we ng'eng'. Mowacho ni kik ing'eng'. Nikech luoro nyalo kelo keto keto gik moko e ngima ng'ato ma pach ng'ato lal, to ng'ama ng'ato ng'ama pache oselal en ng'ama ong'eyo. Nikech an Nyasachi, anamiyi teko. Duong' odog ne Nyasaye e polo malo. Nitie teko ma nyalo mana a kuom Nyasaye kende. Weri gi teko mana ni ji nigi teko e piny ka. Mago teko morem. Nikech teko mag piny gi Nyasaye nyalo gologi mana kadiemo wang'. To gisedhi. Kamil polo to gisedhi. Teko mar dhano me piny ka ok en teko manyalo timo gimoro. To mak mana ka intie kod Nyasaye no, to onyalo miyi teko moro ma ok nyal yudre kuom ji ajia. Nikech owacho ni an kodi, anamiyi teko. Kare teko ma Nyasaye mine teko mar ang'o? Teko mar loyo tembe. Teko mar loyo richo. Teko mar loyo gik mamono. Teko mar loyo jawasigu. Teko mar goruok gi ng'ama omonji. Ok teko mar goruok gi anguma pana, en teko moa kuom Nyasaye, mate Nyasaye owuon ema dhi kedoni. Ok idhi kedo kendi. Nikech sama idhi e lweny kendi no to in kendi. Mano lweny nyalo loyi. Lakini sama idhi ka intie kod Nyasaye, ma Nyasaye ne momako badi mokoni antie kodi kendo miyi jip. Okone ni kawuono en tabiro kedo kodi, antie kodi, an Nyasachi. En lweny mane ma diloyi? Lweny mane ma diloyi? En lweny mar tuo koso en lweny mane? Ok nyal loyi kata ka en tuo. En lweny mar keny koso mane? Ka in gi Nyasaye, lweny mar keny idhiro loyo. Kendo ibiro dak gi kwe. En lweny mar ang'o? Mar chiemo koso mar pesa? Koso lweny mar mwandu? Mamiyo ji mang'eny, oganda mang'eny sani ringo oko ka gimanyo mwandu to gimanyo gi yo mokowinjore to gi Nyasaye. Koso mano ema theko. Mwandu moyudo e yor miganga en mwandu mabiro fuyo mana ka ka winyo, ok bi bedo. Kendo en mwandu makelo ga tho kata e mier mang'eny. Ang'o matek mineno ka nyalo ok nyal timore? Nyasaye koro odwa miyi teko kawuono kata mana ewi mwandugo, nikech mago nosesingo ne dhano mowacho ni gweth anagwedhi, anagwedhi ka in e- ka in e dala to anagwedhi kata ka in e- ka in e town kamoro amora ma intie abiro gwedhi. Nyasaye nosewacho kamano. Ibed ni miechi matindo gi madongo nowacho ni obiro gwedhi kiwuok kendo obiro gwedhi kidonjo. Mano wach Nyasaye. To en mano dhano ok nyal kawo wach Nyasaye ka Nyasaye dware. Ang'o miluoro? Teko nitie. Manyalo tiyo kuom dhano. Manyalo gonyo nyaka dhoudi molor motegno ma ok nyal yawre. Teko ma Nyasaye no nyalo yawo. Gik moko mokan monego bed ni konyo ng'ato moro ng'at Nyasaye moro mochung' Nyasaye motegno. Gik moko mopandi Nyasaye nyalo yawo dhoodno magol gigo madhi ng'ate modwaro makawo matigo kendo konyorego. Obed ni en wach mane momoko. Obed ni in kijana kata nyako mapod tin ma wach kend othago chunye pok oyudo kata kiyudo to pusra apusa kiyudo to pusra apusa e lweti kiyudo to choko chako wuok awuoka ok moki weri gi yedhe moko ma ji lando ni onyalo miyi yath mondo mi dhako bedi mano ok keny keny maber a kuom Nyasaye en ma kimako kimako moko kuome to omiyi ng'at mowinjore kodi kendo ng'eti madieri ok omi ng'a biro thagi kendo biro kelo ni ng'ando nogo moro iyi nogo moa en wuon emogolo kendo ng'eni ma temo winjore kodi weni gimoko maneno kondike e Nairobi kae ni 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 ajuoga moa kia Zanzibar kia moa Pemba kia moa Sumbawanga kia moa kure gi Tui mago nono te nikech mago teko mag dhano mago be teko mag jochiende excuse me lakini mar Nyasaye to en mabiro maler kendo maliw ma Nyasaye wuon mokelo kendo chomo chomo kuomi tir nikech ikwaye koa kuom Nyasaye kendo isebedo kigeno kuom Nyasaye kendo isebedo kigeno Nyasaye biro miyigo to biro miyigo e sa mowinjore. Wach mane mineno ka pek kawuono miparo Nyasaye ok nyal nyalo kata ka dalau nitie lweny mapile mapile ka gi kacha ka gi kacha Nyasaye nyalo tieko lwenyno kendo nyalo keto gik moko mabed e wang'e kaka idware. Owacho kama e wach mwasomono. Owacho niya, nitie gik moko adek kama Nyasaye wuoye. Nyasaye wacho ni kik iluor. Mano ma wach mokwongo. Nyasaye wacho ni obiro miyi teko. Mano wach mar ariyo. Kendo Nyasaye wacho niya, ni jok makedo kodi ginilal nono. Obiro miyi teko. Nyasaye kori e kik iluor obiro miyi teko. Okendo wacho niya, enokonyi to jogogo makedo kodi nolal nono. Ing'e ni an tineno ka gik moko mang'eny dhano timo nyaka gik maonge e muma ka ni kanisa watimo kama an ok akwedo kanisa moro be ok awacho ni kanisa moro rach lakini nitie timbe moko maneno ma ka in e chunya ma iye tayudo ni gigo to dhi oko mar muma mar Nyasaye ma kata ikawo mane maler ichako some kia e chakruok nyaka fweny ok ibi yudo gigo go matimrego wach Nyasaye ikawe kaka en no we medo gi chumbi Emomiyo ineno gima ji mathoth osekethore nikech gikawe ma gidhi kode oko, ok en kaka en. Ka Nyasaye osewacho ni ni jok makedo kodi nolal nono, ok owacho kamano nikech ang'o? Owacho kamano nikech odwaro ng'ato moro momoko kuome kendo mawuotho kuome kendo ma mogeno kuom Nyasaye no. Mano e ng'at ma Nyasaye miyo singo mare ni jok makedo kodi ginilal nono. To donge ineno ka jomoko dhi ka juoke ni mondo jok makedo kodi olal? Donge donge jomoko dhi ka juoke mondo jok makedo kodi olal? To muma ka to onge onge kama Nyasaye owacho ni dhi ka juoga mondo jok makedo kodi olal. Ah, owacho ni an awuon anamiyi teko. Wasom iwinji. Owacho niya, Inakonyi, inasiri gi lweta marachwich, matimo, an matimo kare. Ne jogo duto ma igi owang' kodi, wigi nokuodi, ginidhier. Jogo makedo kodi nolal, ginitho. To ang'o momiyo koro ng'ato nyalo dhi ka juoga mondo oneg ng'ato? Mano ok nie Muma. Mano ringo oko mar Muma. Muma iwacho ni Nyasaye owuon ema osesingo ne ng'ate modak kuome kendo mosiko kuome ni jok makedo kodi jogo e Nyasaye owuon ema dhi tiekogi to Nyasaye owuon ema dhi negogi. Ng'ene Muma wacho Nyasaye bende en jalweny. En bende en jalweny okedo to jalweny kodhi e kedo To ka ng'ato otho, donge oloyo? Koso jalweny dhi adhiya dhi odhi na bar risasi, odhi bar risasi to ok oked gi ng'ato. Donge nyaka one adui mare mo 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 olenge maber. Mano ne ni sasa donjo kuome. Mano eka koro en jalweny. Koro miyo ng'at Nyasaye bende ong'eyo ni jasiki nitie kamoro. To jasiki ni Nyasaye mantie kode gi lengo mar tieke. Ok in. Miyo sama gidulre achiel kachiel, sama ogore piny, ok in eminegogi. Nyasaye yawoni yo kendo ketoni thuolo. Nyasaye keto nyaka ohinga moluori ma ka jogo biro motemo ni mondo omom ohingano, gidonjo kuomi to ohinga dok lwar kuomgi to githo kendgi. Nikech Nyasaye moriti nitie kod teko mar siri kendo mar geng'i kuom gik moko manyalo timore kuomi, kata gik maricho, kata masiche, kata weche moko ma dhano nyalo bayo kuomi. Nyasaye no oikore, nitie kod teko mar timo ni maber mondo mi in iduor idong kimedo pako nyinge kendo kiting'o nyinge malo kendo kiwuotho kode kendo kiwacho adieri. Nyasaye to ber, aseneno bade, aseneno tekone, aseneno berne kit ngimana. Idong' ki in kod neno minyalo timo kuom Nyasaye no ma Nyasaye no otimoni. Idong' wacho ni adier Nyasaye to aseneno ber Nyasaye no. Nyasaye no dine wek bedo en wasigu dine otieka, to nikech Nyasaye no koro miyo intie pod ngima nyaka sani. Iwinjo nade? Aduoko ne Nyasaye no erokamano nikech owacho ni gini tho mago jowasiki. Kendo owacho nang'o? Owacho niya, inidwargi to ok ininwang'gi. Jogo mapiem kodi, jogo makedo kodi nolal. Ginibed kaka joma ok nyal gimoro. Ginilal. Jogo makedo kodi, jogo mapiem kodi. En ng'a mapiem kodi nikech iyudo Nyasaye? En ng'a mapiem kodi nikech iwuotho kod Nyasaye? En ng'a mapiem kodi nikech Nyasaye oseloso yoreni mabeyo? En ng'a mapiem kodi nikech Nyasaye osetimoni gik mabeyo? Koro gik mabeyogo miyo omako kodi nyiego, iye wang' kodi. En ng'ama nade? Gima Nyasaye oseloso onge ng'ama nyalo kedogo, bende ok nyal pingo. Gweth ma Nyasaye oseketo bende ok nyal rumo kata dhi maka juoke piero adi to ok ginyal nyalo singo mar Nyasaye. Nikech Nyasaye nitie kod teko. Farao notemo to noneno mach. Ka joge ne juoke ne bende otemo ni loso thuol, noneno mach. Thuol Musa nomonyogi te. Miyo mar Nyasaye to nitie kod teko. Mar Nyasaye to nyalo. Wasom 16 kwatieko. Owacho kama. Inikwadhgi 15 wacho ni, neuru analosni gimoro manyien mabith man gi lake midiemogo ngano. Inidiem gode madongo, initogi matindo, inimi gode bende bedo kaka mihudhi. Nitie gode momoko. Ng'at Nyasaye sa ema mona to da wuoye kata kuom godego. Gode momoko kod ngima dhano. Gode molewo kod ji. Gode ma ka ng'ato chiewo okinyi to nene wang'e mbele ne kucho. Gode ma ka ng'ato nindo gotieno to ema oneno ka dhi ume dhi ume kama oninde. Gode ma ka ng'ato temo los gino maber to ok nyal timore. Gin gode moko ma jasigu oseketo e mbele ng'ato mondo mi kik imuom midhi loka kocha, mondo mi wecheni kik bed mabeyo. Koro odino ni kod gode madongo mamoko kuom Nyasaye wacho ni odhi losoni. Eh, ma Nyasaye maber ni yawa. Odhi losoni gimoro manyien midhi diemo godo gode. Chalo gima gidiemo go ngano cha. Tidhi buko go gode go matindo tindo nikech teko mar Nyasaye. En ng'ano manyalo yie ni kokawo Nyasaye mobedogo to nyalo gode mosebedo ka nie nyimi go. Kata ka in kijana matin tiche motamre ayuda. Mago gin gode moko mantie nyimi. Ipani en mor nyawa Nyasaye mondo iwuoth gi tiendi sa ka sa ni go lam to ok iyud gimoro. To ji tindiko pile. Ok nyalre. Ka Nyasaye no nitie adieri to gode go nyaka ojako togi matindo tindo e nyimi. Nyaka giwuogi to wacho niya ni in ema ibiro toyo godego matindo tindo. Sa ema dang' maya wang'a mondo alosgo kodi. Adwoko ne Nyasaye erokamano. Bed ng'at moro moikore machiegni. Kendo moikore maber mowuotho gi Nyasaye. To gitimo gik mabeyo ma Nyasaye dwaro mondo otim. Kendo giketo genone kuom Nyasaye. Adwaro alame gi ng'ato seche machalo kamagi. Kama entie kulo e piny mondo olam. Nyasach kwe dwokoni erokamano. Berni osiko ma nyaka chieng'. Wachni Nyasaye janeno mare osewinjo. To Nyasaye gode mantie nyime, gik moko mapek moneno e kit ngimane. Nyasaye manyalo mone kata wuotho kodi, manyalo mone kata dhi mbele maber, manyalo mone Nyasaye kata chiwore e wachni kata e tichni. Nyasaye alamo ni mondo igolgi oko kendo ikethgi kendo imukgi timiye gino mayot kendo maber monyalo wuothogo kendo monyalo tiyonigo. To duong' kod pak nodug e polo malo. E nying Yesu ma Jawar. Amen. Wachni amen. Kapok iyudo Yesu adwani mondo olam kama. Wach ni Ruoth Yesu, abiro iri mondo iwar dhood chunya. An jaricho. Ng'wonna richona, gol nyinga e kitabu mar tho, to ket nyinga e kitabu mar ngima. To analuwi kendo anatini. Aduokoni erokamano. Amen. Kilamo lamono, to many kanisa mipuonjo wach Nyasaye maber, miyalo injili maliw motegno, tidhi kuno to idongri kuom wach Nyasaye. To kionge go, to bi Kangudo Road Worship Center. Wantie gi injili manyalo konyo ng'ato, kendo manyalo golo ng'ato e chuodho, kendo nyalo golo ng'ato kata e mudho. Bi mondo iwinj wach Nyasaye manyalo kedoni kendo rito ngimani. Kangudo Road Worship Center, Cathedral of Praise, dala mar Njiru tok Ola Petrol Station. Adwoko ne Nyasaye erokamano. Ng'wono mar Nyasaye mondo obed kodu. Namba na ni e screen ka 0722 944 623 kata 0731 495 873. Nyasaye mondo ogwedhu. Erokamano. Shalom. Amen. Achiwo.